Okay, omiyo mano nuwinjoruo gi sirkal. Mar ariyo ne en wach mar budho kapok gitero jo mondiki kaka lakteche mondo dhi kuonde moko ni posting gi chudo. Mano ne gidagi ma gindiko gi piny ok ne gitimo. To unu wache nang'o? No, ni mano nyaka tim mokwongo kata kapok wachako wuoyo. Mano ma muhimu molo wach moro amora. Oye, mano nyaka gitim nikech ng'eni daktari kosetiegore motieko to keto bede ot higa achiel higni ariyo to ji kodhi osiptal to ok yud thieth. Nyiso ni wach mar thieth ni ok giyango kaka dwarore. Nikech counties gero mana hospitende. Pesa mar ndiko jok omigi. Koro kane wasebedo gi ni onego bed ni ma iloso. Kaka CBA wacho ni bang' ndalo 30 ka ng'ato osetieko wach internship onego bed ni yore mondo ti hospitende go. Mane gidagi. Ne giwacho ni gibokawo kata higni ariyo kapok gitimo. Koro wach intern ni gimumo. No kodhi kuno maber ahinya nikech ok inyalo wacho ni ne ibiro ting'o bang' higni ariyo kata higni adek to gisedeko skul. Mar ariyo pesa mar interns ne giduoko piny. Pesa mane giyudo gi 90%. Gigolo mane giyudo ma giduoko piny kabisa. To koro ok inyalo duoko ng'ato pesa ng'ato piny to sani kaka piny tekni. Tidwa ni wayie wach mar winjruok. To mane omiyo nwadhi e ndara nwang'anyo. Kata mandalo mane goya gi kanisa cha. Ne an gi interns okwa ng'anyo. Usually efforts to mose keto e ng'anyo ni gik mose kwatimo te chalo kanono. Omino kwanya ye wach no. Wach mar ariyo ne madwa no biudhe nikech mane e gimo kuongo ma gimbe giyie ni kanyo to nokuwinjruwe. Uno dwaro nang'o e wach mar interns? Wadwaro ni interns onego bed ni bedo posted kaka nwandikore singo wa kodgi. Mariga mar 2017. To giwacho ni pesa gisebedo ke gibedo posted kamano dwe ka dwe higa ka higa nyaka sani. Koro pesa ni onge mana higa ne. Mar ariyo pesa ma interns chamo ni en entertainment allowance mar minister. Koro era kenya wacho ni pesa ma entertainment allowance ma daktari ma ditiyo ok idwa chulo. Idwa doko piny. Matine idwa logi wasumba mag tich. Nje ne giwacho ni gidwa duoke piny kwa 206 nyaka 70. Yes. To ok ne jogo matiyo sani, jok manyien madonjo manyien. To bende giwacho ni chik bende onego loke nikech wang'eyo ni interns ma sani gimomiyo unyalo dwaro ni chulgi pesa mang'eny nikech kama iterie nyalo pogore. Nyalo bedo ni somo Nairobi ka to giru muluongo ni balloting cha teri mana yo mar sabit. Ne giwacho ni gibiro loko chik no. Ang'amo no winjruwe mar ariyo. Ndiere shida man sirkal nigo. Shida mar ng'eyo to giwinjo. Abane mar jogo samoro en piny omiyo ywaruok bede gini. Bingeni Public Service Commission guideline, doctor, intern and medical officer 2 or pharmacist officer 2 or dental officer 2. Mweseni my daktari madi teach ma kodhi hospital kacha okelo hospital no pesa. Emo no jatuo en muthiedho gi. En muketo gi award. Okay, moro ni ati ni japuonjre, ok en japuonjre, ng'ama osetieko mose mi license mar teach. Kotiko higa achiel, higa mar ariyo iluonge ni dental officer or pharmacist officer or medical officer 1. Kaso bedo senior medical officer kadhi mbele kamano. Koro ok inyal kweni lokori ni koro mako ora nyapuonjre. Gino osebedo katimore ka chakre higa mar 1967. Kwa 2014 ka 2024 ka mang'eny timore. To mae nying mitiyo kodgi ka gintiere Australia, gintiere US, any same thing. Gitiyo. Koro mae na mpango mar loko ji wasum wage exploitation. Madhi loko ni idhi kichiro chama of prangon gabe maka ndiko no. Idhi doga galof pradek. Kata ka galof prabiro idho bedo galof prabich. Ke tax bukir ka mang'eny. Housing living taker. To ini wuond bedo idhi tero community ne bedo mos bakune ni. Mano kwanya yirge chikaso papo ni ma okadho. To kana na msala madek chama chielo gi chamo. Onge gi ok dhiriti. Ni mar CBA achiel ok nyaba violate part achiel ne to kamoro dong kata mana ng'ato ka top ok nya top kamoro ni tindo top to kuno modong yodong no en CBA sanction en gimoro no te sirkal mamalo wacho ni notimo ne gi achaya